miyo ene school tiyo godo nyalo bedo mayot. To mamoko ma seche moko yudo ka pachgi pogore, ok gidwa bedo e school kata e alwora mar school, mago eko wanyalo wacho ni nitiere gik ma ae alwora gi mang'eny manyalo tungo pachgi. Nyalo bedo osiepe ma gimako oko, nyalo bedo environment kata alwora ma gin godo e udi ma samoro ok en alwora makare kata ma wanyalo luongo ni conducive, manyalo chando pach nyathi koni gi koni ma mit ywaye owuog oko. To kata kamano ang'eyo ni nitiere jolony kata jogo eko ma waluongo ni jo guidance and counseling mosetiego gi kendo ng'eyo gi. Winjo ka mwalimu owacho ni nitiere moko ma kata kodhi e mbalariany to pod pachgi onge ni mondo mi oti matek nikech osechopo kanyo. To ka nokawe tiyudo ka samoro nokawe gi grade maber, samoro en nyathi mana manoyudo A, samoro noyudo A-, samoro oyudo B, to koro kochopo kuchocho tineno ka okochal ka grade manoyudo noendo. Aparo ni maendi emomiyo koro competency based curriculum ni ber, nikech e system machielo masani koro wawere godo ni iyudo ka ng'eny nyithindo ne gin mana nyithindo ma ipuonjo kaka ikalo penj. Tiende ni odwaro mana ni mondo penjno ema mondo kal mondo mi onenre kaka ng'ama riek, nikech mano kende e gima opuonje. To gima timore alwora mare mondo mi ong'e ni maendi inyalo tim kama, kaluwo yo machalo kama tanyalo yudo duoko machal kama oonge godo. Koyudo kama gieki e nyithindo mang'eny ne system makoro sani rumo ni ne golo. Ne gin